Donjo ka olor dhoudi mondo jofwambo gi keyo kik donj kanyo mondo gikaw weche gimi jopiny. King'iyo sani sirikal masani ka koro watieko nikech ang'e ni saa mayowa wang'wa. Be nitiere geno ni jogo mane iye kanyogo pod oyie tiyo gi jofwambo nikech ang'e maber ni joma miyowa ga wachgi to gin mana joma tiyo e iye kanyo. Gin ema giwegi ema giwacho ni aa mibadhi moro nitiere ka ma nyaka koro ater ne jofwambo mondo eka wachni omuoj oko mondo kik timre. Be nitiere geno ni pod gin gi dwaro mar timo mano koso nitie kaka koro idhi chak loro dhoot mos mos ma koro onge kata ng'ama wuoyo gi jofwambo. Aparo ni geno pod nitie, geno nitie nikech nitiere jogo, ok ni ji duto manie sirikal mar Ruto richo. Nitiere jogo bende mabeyo kendo matiyo tich matiyo maber. Nitiere jogo ma jotelo mopogore opogore manie sirikal bende matiyo maber. Koro pod gibiro medo miyowa weche. Kata Moses Kuria owuon kabiro kaneno ka ooro kwayo ni mondo kiny odwa romo gi Senate mondo jofwambo gi keyo odhi kanyo mondo omeny gik ma odhi wacho gi Senate. Koro mano nyisi ni samoro jogi bende golo ayany, gidiro ayany, lakini gibende ging'eyo ni ute fwambo gi keyo nigi thuolo maber mar nyiso jopiny gigo madhi e mbele mag sirikal. Koro lweny manie kind jofwambo gi keyo mano to nitiere, mano to ok wadagi. To onego obed en lweny ma itimo in a civilized way. Kik obed lweny ma giyanye ji kendo lweny manyalo miyo jogo kata jolup jotelo gi chak rodho kendo goyo jofwambo gi keyo ka gidhi tiyo tijegi. Erokamano. Kiny kendo nitiere oboke moro mudhi go kendo manyien koso koro Pod wadwa dhi mbele, en lweny pod wadwa goyo, pod en lweny wadwa dhi goyo mopogore opogore, yore mopogore opogore nyaka wami jo nikech king'iyo oboke no ne wandiko ni our commitment and loyalty are to the people of Kenya. Nyaka wa maintain mano. Erokamano. Mano Eric Oduor ma en jagoro maduong' KUJ ma en Kenya Union of Journalists mane mbaka mwagoyo mondo wang'i ane ni jofwambo gi keyo nyalo tiyo nang'o gi sirikal mondo mi jopiny bende ong'e adieri mar gik moko te.